Koro Mojong nyalo paro e kinde mokalo ne owach kanyo ni ma e thuolo ma oganda jo Kenya oyude gino ma bende koro kelo wigi kanyakla. Seche mane bende liet mar siasa oriedore kata kamano oganda koro nyalo buonjo ka wechego mag chan dhi e yo makare. Inyisa kaka Osutu oseikore gi sigana kama rita noridi e alwora ma lap tuke ma Kasarani ne tugo e kind Harambee Stars kod Zambia ka moko kuom apeyni madongo bende nolor kaka yor jiwo arita. Johera mane onge kod otiko ne nyalo buonjo kaluwore kod okang' ma migao mar tuke mar keto television nokawo mar keto television no kuonde mopogore opogore e alwora mar boma ma Nairobi kama ne ginyalo nene tugogo achiel kachiel. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa nigi ler. Ndalo machuok tok fwai mane ogo piny Kenya kod riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF, mago moluwore gi rochruok mar arita e lap tuke ma Kasarani, sirikal ne okawo okang' mar rido arita e lap ma Kasarani kod alwora mare kendo keto tesende mopogore opogore e alwora mar boma maduong' ma Nairobi, kuonde ma johera nyalo neno tuke achiel kachiel. Kaluwore kod chikego mag arita, apaya maduong' ma Thika ne olor gi Muthaiga kama weg nyamburko ne ichiko mondo oluw apaya ma Kiambu. Kanyo, dhungruok mapek mag nyamburko ne obedo. Johera ne omondo e lap ma Kasarani ne mago mane nikod otiko mag neno tugoni e kind Harambee Stars kod Zambia. Giilo achiel tok nyawadgi ne giriedo mar nono otiko maggi kuom apisas e rangeye mag alap tukeno. Kata kamano, chopo e alap tukeno ne obedo matek kaluwore kod rageng' maromo auchiel mane oket kod obila ka geno maduong' ne en ni jogo maonge kod otiko ok ochop kendo kelo dhungruok maket kod mane one e tuke mokalo. Ne en fuongruok maduong' ne jogo mane onge kod otiko kaluwore ni tipo madongo ne oketi kod sirikal kuonde mopogore opogore e alwora ma boma ma Nairobi. Uhuru Park, johera mag Harambee Stars ne omondo mar temo geng'o rikni ma dine bedi e dakika mogik, to ne ok en ka kende. Chal ma kama ne nitie lap ma Babadogo, mano ma Kibra DC, Dandora, Jakaranda kaachiel kod Lucky Summer e kind mamoko. Johera mag adhula ne ochopo kod ilo kar rombgi mar pako Harambee Stars. Moko kuom joherago mag adhula ne ochiwo pachgi ewi paro mar kelo tipogi e kor gwenge ne johera mane ok nyal chopo Kasarani ka gikoni en fuong'ruok ne riwruok e rangeye mag alap tukeno. Kuna space nyingi pia, as you can see behind me, tunaonyeshwa live live. Pia the security imekuwa tight though ime, measures zao zimefanya the event i nini i run smoothly. Ne en mor e wenge joherago mane chunygi opong' kod geno. Thum, miel kod koko ne okwako Uhuru Park. Lokruok e kor lwasi ne ok otamo johera gi dhi nyime kod neno tugoni kaluwore ni kata obedo ni koth ne chwe, ne gidong' ka gipako Harambee Stars nyaka e dakika mogik. Kaluwore gi chike mag arita mane oketi gi riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF, piny Kenya koro nokawo ting' mar keto tesende mag neno adhula machalo kod maendi kuonde mopogore opogore e alwora ma Nairobi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Uhuru Park, Nairobi.